Jodak e gwenge mag Irure kaachiel kod Gituambo kaunti ma Kiambu ni kod luoro kaluore ni olalo ma karimenu mar ariyo ni opong' kendo pige omuomo nyaka e mier moko. Darajono mane olosi gi omenda maromo bilion 24 wachore ni opong' ma omuomo koa e bwo lowo nyaka e choche moko ma nyaka sani opong' ka moko to nomuomo nyaka e udi ma koro sani osechako mukore. Gino ma bende koro miyo jodak luoro mathoth. Jodak ywak ni darajano nyalo kelonegi tuoche kata kao ngima ji, kata obedo ni apisa mag pi mawuok Athi Water Services to ne otimo limbe gwengego jumbe 6 mokalo kane gidwaro ni jodak makono mondo mi odar. Tuliambia tutalipo malipo yetu tuhama tuende tukajenge pahali ingine. Hakuna malipo tujapalipo ya kwenda kununua shamba. Hapa masira ile tuko naye ya hii karimeno damu tu. Ni ya hii choo zetu, manyumba, choo zinajaa maji. Tunapitia mashida mingi kwa hii damu. Sababu tuna usiku hatupati usingizi juu ya mosquitoes, baridi mingi. Hata tunalala kaa tumeakisha majiko ili tupate majoto. So mimi kenye naweza muomba hizo pesa mlisema mmetega kwa banki Sakarimeno, please tulipeni tuondoke kwa hii maji.